ka untira kere keke uchamo muma bang' tieko tiegruok ni ubiro rito ngima jotuo ma gimuchamo mukuong'oru e mbele piny Nyasaye bende ni ubiro rito ngima jogi to ka bende ratiro margi ka dhano koro penjo en ni ang'o mowinjo bed nomiyo pek nikech sirikal bende gin mana joma bendo chamo muma ni biro rito ngima dhano ang'o matimore ka ere kaka udwa balance gini mondo samoro ng'at manukuong'oru biro rito ngimane cha kik bed gi hinyruok kata ni koligologi osiptende kapod gituo kendo ok giyud thieth moro amora ere kaka udwa timo ma ka sirikal bende okonyon poni gigonyon mok giluongo ing'e ni en wach malit kwang'eyo achiedh nade ma jopiny betgo especially jogo ma ok nyal dhi kata osiptende mag giwegi ma dhi yudo lit minenoni kendo nochamo muma kendo Nyasaye nwa borito ngima kendo jopiny wayo Nyasaye daktari Nyasaye mar ariyo to Pilato ni Nyasaye mar ariyo denyo Nyasaye mar ariyo dhoto lor ne onge gi rent Nyasaye mar ariyo pok otimne promotion Nyasaye mar ariyo osebedo 8 months mondo otimne posting ok nyal gisa ni seche ma aywago ywakruok na ma achandra tigisa ni malung makare kikidhi strike kaya ka pastor ka osadaka nyaka cham lunch daktari bi nyaka winjna kech ko wacho niya wasebedo higni 7 kwa ywak to wabuoga matin to waduogo nikech wang'eyo lit ma jopiny winjo to higni 7 ni kata mana Nyasaye muma ndiye higni mane manyo Israelites no ni to agolo ka Egypt ka osesandwe moromo wabe koro mae esa mago ni oromo nikech abedi mama na tu dala kagona simu na orne pesa nyaka od nikech ni dakteche yo kai polo ok gia piny moro gia wana kai we come from communities within the country wabedi wazazi magu na simu ni kodho chakre or pes pur no usulo mundu puonji ibe konyo wakoro ingini kaluwa kato ano deni semanti Nairobi waji mundu pesa kwa pang wach liendi kada wach dhi limo nyathiwa matuocha to blackmail na sirikal tiyo go pile pile ni uno kunyal ng'anyo ni un essential service ni unu chiwo tich mari to ngima dhano ma ok nyal dhi ng'anyo to penjo gi niya ka wan essential service ma wan joma lit miwuoro kamo kara daki miya osara esa makani mondo kik anind kech daki miya okumba mar thieth maber mondo kik ahinyra dak ikawa ka ng'ama odhial modes maber ni ng'ato ng'ama rito ngima wa kendo rito ngima jowa onge jopiny bende ka onegi nyau ni seche mitimo yiero dak ipenje MCA ni to dispensary ma Nyabulani en ng'ama gi nasa achiel to yedhe onge iye mano kuom ranyisi kuom ranyisi just an example yes dak ipenje ni ajali mojo timre nyalo nyaka ma jotho mang'eny to dak nitir gi hospital ma dala kapa bundi ni di mana Kisumu nango nyaku hold your leaders accountable sisi yero ya siasa kigeni ni eno chunge party wa yero jo party to ene mo chunge weche mag healthcare to onge gimo seti onu weche mag healthcare ni ene the closest thing mo nyalo timo wa healthcare en ko bru weli le ngato to miyo motho ka konyre jo piny nyaka koro ka wach thieth matut kech ka barabara rach tugo koko mpidh nyaka na bole barabara ska skulu rem igogo kuma rem nyaka japuonje skul pok na winjo kamora mora ma jogweng' ong'anyo ni miyo mane konyre tho ngi yath ne onge ni jogweng' ong'anyo ni osiptand ni wapango laini mang'eny ma kitiyo gokinyi tipenji niya adhi jua kali mondi koso nyathina maturi atero osiptal ini kadhi osiptal to jogi dhi to kech iwe nyathi maturi madiewre ni dhi tich iduo nyathi koro ingre ma fiose to because you have to choose between dhi tich gi tero nyathi osiptal because line midhi pango Russia kata midhi pango Migori kata Homa Bay en line malich mine mane no kata kidho Kenyatta kai miyo oyud gi kansa mar od nyuol Homa Bay obiro Kenyatta obiro clinic mar kansa ochopo kodenyo mikani ko gimiye chiemo mondi ko gimiye yath mondi maka tito moro rezato budho matin ma yini kinyo duog kiny to ni nde pap kuri to kinyo ni kiny lit ma wan no pile jo pinyo se chandre moromo ma as healthcare workers ogwa bi wuonde ni watiyo ma lich ni presence wa hospital sani konyo hospital ma onge daktari hospital ma onge yath mano en mochari jo pinyo thoya to ngaja ligio kero wachi ni miyo jo healthcare workers kaka dakteche chungi tho kero depression ni
Omio igani kende this year alone. I've lost 4 doctors. More dead. Demo kaongi magi late magi winjo kaji foto. You come on.